We invest in accessible blood. We invest in referral system. We invest in commodities. We invest in healthcare personnel to make sure no mother or child dies in our country. Do Manakuru odhi nyime gi bura mar nono lal mar Brian Odhiambo ma en jalupo manolal apoya alwora manam Manakuru e lwet apisa ma KWS. Odiechieng' ma kawuono dereba mar nyamburko ma otimo neno nobedo gi kinde matek mar rieyo wechege ewi gima nong'eyo kotenre gi lal mar jagoro. Jafwambo mar Lilian Atieno ntiere kod ler mathoth. Achich mar abich lal mar jalupo Brian Odhiambo miluongo ni Abdulrahman Sudi ma en dereva giko nene odiochienge mar chiwo neno e nyim jang'ad bura mar doho ma Nakuru Kipkurui Kibelion. Kuom thuolo mar seche ariyo mane Sudi lero nende, ne nitiere bagni ewi kaka ne owe rawera moro e lwete, rawera ma ichich ni en Brian Odhiambo. No lero ni rawera no ne otwe lwetene gi tol. Gino ma ogwenyore gi neno manochiwo motelo ni ne otwe lwete gi opingo. But you told the court that you would occasionally chat with the suspect. Did you chat with the suspect or the woman? Both. Was the suspect involved in your chat with the woman? No. You were shackling between the suspect and the woman as you chatted, correct? Kila mtu yuko yuko na Speak nafasi. to the woman a little bit, the suspect for a moment. Apisano no kelo buoke i doho kowacho ni jagono nogoe gi okumbo kotiyo gi teko mang'eny kendo ringo lale i bungu. Kanidayo dhoge, Sudi nok nyal duoko gimomiyo jal ma e kinde mokalo nosewacho ni ne teko ne oserumo, gikone ne ochako ringo kendo ma olale i bungu. Kabla hata nijue kitu gani huko inaendelea, nilikuwa niko chini. Nilianguka chini. So wakati najikusanya ile kuamka na nasikizia uchungu, kapata alikuwa tayari ameanza kukimbia. Dereva no lero ni chik ne wuok kuom jatendgi Francis Wachira e gik mane timore alwora ma Vietnam kod alwora ma Sewage. Achije makwan gi Roma 6 ka gin Wachira, Sudi, Evans Kimayo, Michael Wabuhala, Alexander Lorogoi kod Isaac Ochieng magin apisas mag KWS ochim kod kes mar lal mar Brian Odhiambo e alwora mar nam Manakuru tarik 25 2025. Kesni ibiro winj kendo tarik 24 dweni. Lilian Atieno, Ramogi TV. Jonyuol kod jopuonje kaunti ma Homa Bay onyis mondo kony jopuonjre ma jograde 9 yiero kit somo kaluwore gi dwaro mar japuonjre e thuolo ma gibiro chako yiero skunde mag senior secondary. Migawo mar somo noselando ni jopuonjre mag grade 9 biro yiero skunde senior secondary kod kit somo ma gidwaro chakre tarik 24 dweni. Jolony sekta mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay mane loso gi jopuonjre skunde primary ma Kuokochia e kar chung'od bura Marangwe kone japuonjre nyaka mi mana thuolo mar yiero kit somo ma odwaro. Gima ber na community ni, especially the kind of system CBC mabiro, for it is very good na nyithindo maka mondo ng'e ni industry korka tich professions en ga kama to kama kaka jitimore koro ging'eyo koro ka gini ni chunygi to gibro able to follow their dreams as they pursue their academics. Gima duong' ka ne wagombo ni kana somo kanya paro ninyiswa ni I want to be a pilot, I want to be a lawyer, I want to be, many professions we see them, to be a journalist, kaka ging'eny go. Kuno chini hawa, can we try mondo nyithindo ne gino bed practical, mondo wakele gi ka. Koro we say ni gimoro watimo, wada make sure every profession is represented so that nyithindo can have a practical view of how careers look like. It has been a great milestone in the lives of our learners, our community, our school, and it will help a lot. Our